Machiegni kendo nyakwar Mgajwanga wadonje kidieny mar ariyo mar Rameny piny singo ni TWAK gi jagoro maduong' mar KMPDU manen riwruok mar jochiw thieth e pacho kae. Wasebedo kwano ka ng'anyo osebedo kotimo sidi pacho ka nyakwar Mgajwanga nyaka rawere matindo mago motisi ni intern kata lakteche maraga abed nyaka sani kawuono konyruok olor chal ni omigi barupe margi kuom mano adwa twak ewi mae kachiel gi weche moko e sekta no mar thieth amiye thuolo mos machiegni ahinya daktari. Erokamano Lydia. Ariyo maber kabisa. Kawuono chal ni en odiochieng' maber. Kawuono chieng' sikuku. Sikuku. Mor nikech thagruok mosebedo go kuom higni mang'eny en higni mokadho 10 nimar higa ka higa dwe mar 3 gi dwe mar 7 8 ka nyaka wadhi e ng'anyo mondo dakteche gi oro osiptende. Koro ma en gima timore mokwongo e higni mang'eny. Ma olang'o sani nyiso ni lakteche koro gin kuma kare kendo ma nyiso ni koro gichako rang'iny mar tich e yo makare ma koro ngima gi dhi bedo abeda maber. Ing'eni gima timore ka en ni daktari kotiegore mosetieko onego bed ni ore osiptal mondo thiedh jopiny. To man higni osebedo ka wagore mondi wadhi e ndara kokiorogi. To higa mokalo ne rach kata zaidi nimar higa mokalo minister mane nitiere health nodok kata msara piny. Mano miketo weather omoro ma ka ndalo mang'eny ma gido kata nigoe. Koro minister manyien masani ka nito donjo dwe mar 4 to bedo kode piny. To nyise ni kae kidwa ni universal health care oti ok inyal bedo gi osiptal ma thiedho ji ka onge dakteche. Gima nyaka ikowe ng'e ni nang'o nyaka ior jothieth e osiptende. Koro kawuono sirikal oro jothieth 6,000 gi 484 e public hospitals mae ka wan gi dakteche 2,000. To dakteche gi idhi chul gi mshahara mano owinjore CBA cha 2,600. Maso ni CBA obedo honored 2,600. 2,200. Ma idhi chul gi ka gidhi e osiptende. To gin dakteche 2,000. Maso ni gin motivated ginyalo dhi tiyo kaka idwaro. To oro dakteche 2,000 e counties gi jo healthcare workers 4,000 mano total 6,000 nyiso ni jo piny kodhi osiptal bo yudo thieth. Alain moro ma ji budho ne budho ka budho cha bodok piny ni mar jothieth obiro. To mano gima dwarore. Koro en victory ne jo piny ni mar dakteche dhi ornegi. En victory ne dakteche ni mar CBA mano owinjore obedo implemented. En gima ber ne sirikal ni mar onge dhaw onge ng'anyo. To mano nyiso ni jatelo mano yier miluongo ni Duale en gi winjo moro mani malo moloyo mosebedo kanyoga. To kolewore gi PS Oluga gi Mudhoni nyiso ni kaka giwinjo no CBA mane wan gocha mano dwaro cha yo mar thieth no dhi bedo maber. Koro nyiso ni counties moko nyaka med tingo tiendgi malo ka jothieth gi obiro to at least ginyalo yudo yo ma jopiny yude konyruok madwarore. Ang'o miyo counties koro tem sechegi? Nimar dakteche 2,000 ok tin. Mwaso ni king'iyo ore ni Gon County probably kila county dhi yudo daktari madhi 20 moko 30. Komaro gi dakteche magin nyiso ni ji mang'eny dhi yudo konyruok e osiptende. Koro ka ng'ato dhi osiptal moyudo ka daktari nitie counties onego ensure ni koro nitiere yien ma ji kodhi kata yudo. Counties onego ensure ni ka ji kodhi osiptal kacha to nitiere equipment mag yudo tests gi. Ni mano makelo bukero universal health care ma ji dwaro ni. To kapo ni gi dakteche ma koro national government oorogi lakini counties oko timo kaka dwarore oko iketo yedhe oko kaka dwaro to en mana kanono. Koro oro dakteche gi en gima ber kabisa ne jopiny en gima ber ne sirikal en gima ber ahinya ne dakteche nimar ng'anyo matimo satem mondo otim cha ok dhi bet onge wang'ne. Koro manyiso ni chudo mag lakteche gi nitie lwet sirikal mamalo to counties koro county en maneno ni giketo yien kod gige thieth e counties. Ma koro nyiso ni sani koro sirikal mamalo emo kawo budget mar chulo dakteche 2,000 moorgi to gi jo health gi nurses moorgi nurses gi clinical officers moorgi total gin jothieth 6,400 modhi e counties gi te o ichulo gi kawuok national government. Koro ni counties nyaka pull up their socks mondo thieth. Or en mora ahinya nikech king'iyo yo mane Nakumija otreat go wechegi nokelo turu manok ber. Nimar
jothieth no jo doctors mane tiyo ne yudo ka gionge moral mar tich nimar no gidhi kata survive kapo ne gidhi osiptende. Koro ng'eno time mano bedo wasted che manok necessary. Omiyo koro minister manyien ni wano ka en adier en gi chuny mar wacho mar universal healthcare mondo ti. Davji sebede telo mar riwruog lakteche kuom kinde kendo in duol mong'ere ng'amo osewuotho gi lakteche pacho kae. Ang'o mosebedo kodiyo chenro mar chiwo ndiko makamagi waseneno nyaka ka lakteche dhi barabara nago kodi mbaka chien kacha ni chon kana nyithindo kata sani ka nyithindo ni e skul to jok mariek ahinya madhi bedo daktari ka ji miyogi ga luor to sani nyathi neno ka laktari ema koro ntiere ndara ng'anyo dhi goyo kata chuny nyathi mane somo chango mosebedo kamono kenge makamagi kawe kinde mokadho. Ng'ene luore luore governance and leadership. Koro ministry ka osebedo gi midekre mar jotich iyudo ka gino ken gima nyien ndalo ka gweno mana gi strikes ka ndalo mahilo ne wantie strikes gi osebedo ka timore nimar kubedo kor gi piny muwinjoru to gigo gitim to koro pok bano ayudo wang'ni en ni minister mano biro no bedo kore piny gichwe no biro ka wantiere gi plan mar ng'anyo tayari bedo piny buse bedo kubedo piny kinde mokalo wasebedo ka bedo kinde mokalo lakini mano bedo kore piny minister mar health manyien tarik 10 dwe mar 4 mopenyo ni en ang'o ma udwaro adek ma onego bed ni timo ne itimo mondo wach ng'anyo ni orum to ese gik moko actually gik moko 4 mo madwaro ni interns ochul kaka nonyore e CBA mari wadwaro ni ochulwa gopewa man sirikal nigo mar igni 10 igni 7 mar adek wese ni wadwaro ni osiptende obede gi yedhe ma ka daktari odhi kata thietho to tije ok en mana confirm ni ji tho mar ang'wen wayiso gini wadwaro ni SHA oti ni mar ka SHA tiyo to kata mana jothieth yudo ka ginyalo afford thieth giyudo kuom magi gik mang'wen ma wacho gi minister to kaka winjore kode mokwongo ni interns ibiro or tarik 1 dwe mar 7 tibo chule kaka CBA wacho noyie mowacho ni odhi wuoyo gi ker to dhi wuoyo gi treasury mondo gino time nikech nong'iyo ni pesa mano ichulo interns gi bilion 6 to nong'iyo ni pesa ma biro as a result kaka ji chudo en tax mang'eny kabisa interns gikote hospital githietho ma pesa ma gikelo ne sirikal iyudo ka en bilion 30 kata bilion 40 koro nong'iyo kwan ni mawinjore bedo malo moyie modhi convince ker gi treasury ma mano nyiso ni winjo mar ministers mosebedo go ka ema nok ema tin omiyo wasebedo kwadhawo wawinjore lakini onge kaka ginya tim nikech ma penjo maduong' kae Davji rais en machamacha jand piny okolokore dwaro un en machamacha ang'o mutiyo mopogore wang'ne omiyo kae rais nigi ministers to minister TJ na advice rais a cabinet mano minjire cabinet positions king'iyo iga mokalo dwe mar 5 ka wane ng'anyo to cabinet nokawo position ni mondo chul interns 70,000 ma bedo 40,000 e account onego duoki pesa gi piny to koro ka nitie jatelo ni obiro to wacho ni hapana wan gi chike Kenya ka ma chike mag CBA nitie chike ma entiere constitution mag winjruok ni wan gi jothiedhre dakteche gi thiedho ji ok gin jotugo iwinjo wacho modhi owuoyo gi jo cabinet ma gikawo position mar watimuru CBA nyiso ni ng'at moket kacha cha ema kelo lokruok no king'iyo kapok ne CS ni obiro wach mar ICU ne wan gi shida kabisa kaka union wacho ni kaka SHA nyaketo ni ICU malo 4 kende nigino wawach mojo ni mane ok miyo jopiny kodhi hospital kata mar public nyaka gimed pesa mana wan gi ji mang'eny nyaka dakteche mano dongo omako hospital nikech ok ginya chulo ICU to ka oyo to neno mano to oloko 4,000 bel 44 alprogaboro odiochieng' mwese mano en winjo wach mar kansa ka ne ng'iyo be ne en oketo 300,000 e higa ne kila ng'ato mar jo kansa to kano biro to wakwer wacho ni ama tin molo kata mane nitie NHIF omiyo koro wadwa ni ka ji odhi hospital to ok ni bedo covered gi SHA tichake dhi gole ofuko ma actually nodhi oyie odhi oloko makoro e higa ne giketa 550 manyiso ni winjo ne opogore nodhi obedo mopogore kaka ing'eyo wach mar
wach mar postgraduate training kana wacho kodgi ne geto $4,000 ma chulo ne ji fees koro mane pogruok mantiere leadership mawinjo mane monego bed ni timo nimar nyok ibed gi jothieth mondo wuok thieth otimre. Koro nyiso ni pek mar wach ni nitiere telo kitelo mosebede migawono emano bedo emane shida maduong' mar king'iyo na kumija ka nen kacha en owacho ni dakteche gi timo ang'o osiptal noonge winjo mar tije dakteche osiptal muloso ne wer nokone ber mar bedo gi ji osiptal to eri ka nowacho universal health care ing'e sani ka dwale wacho universal health care inyalo pogruok nimar kiwacho universal health care nyaka ibed gi jothieth makoro nyisoni ka counties mokawo tijgi malong'o moketo ni nitiere yedhe osiptande kachacha to yot mar thieth bedo mayot kabisa. Koro sani king'iyo shida nitiere mana counties nimar wanyalo bedo gi minister ma sani en Dwale ka ma odwaro gik moko timre lakini ka counties ok otimo gik moko dwarore to pod shida bedo abeda nikech sama wuok ni mar gi ng'anyo Kiambu wan gi ng'anyo Kwale wapango ng'anyo e county ma Nakuru wapango ng'anyo e county ma Gijomage gi county governors ni mar gik moko ok timre iyo ni osiptende mantie counties gi onge yedhe. To sani naneno ka jatend migawo mar omenda John Mbadi nosewacho ni nosechiwo omenda ne counties koro nyiso no winjo bed ni gin bende gi ywa soksi malo pok giwayo owinjo gi ywa pok giwayo to pok bedo gi winjo kaka Kiambu ndalo 40 sani mwanzo ni ndalo 40 gi doctors ni gik mane giwinjo higa mokalo pok otim mane gatimore Kwale be koro thothne yudo ka kodhi ng'anyo ok wang'anyo nikech wadahero ng'anyo kichbenya yeno sani wang'anyo nikech ng'at mokete ofis cha okia tije tigire sama yiero ng'ato kaka governor karo bedo appointed kaka minister ere na politician en gi dhok mar wuoyo en gi dhok mar gik mowacho gokia koro thothne gigi gitim kaka dwarore omiyo gik moko bedo marach. Biparo no kang makama onjo be ni counties koro ng'iyo ondao ma sirikal mamalo ka okalo kuom migawo mar thieth mar timo gondamo mar ndiko jogi mondo gin bende gine ni gonjo be ni gitimo gimoro makare mano ni tich mar thieth ongirore counties. Onego counties osom example mar tich maler kuom Dwale magi mowinjore kabisa nikech kowacho kibedo gi jatelo ma minister piny muchikuru muwinjoru mot gigo tim to ng'anyo manya bet kata mana king'iyo chairman mar Council of Governors iluonge ni Abdullahi emben gi winjo kelano kuwinjoro ni gik moko idhi tim kaka dwarore to gidhi timo te mana ni koro ng'eni wan ka eri gi governors moko matiyo kaka dwarore kaka king'iyo governor ma Kisii Simbarati tich otimo kaka dwarore king'iyo governor ma Kisumu professor embe gi kuwinjoro gi moko dhi mbele lakini king'iyo governors moko gigi ok tim koro mano kelo kiyo governor ma Kiambu winjo to gik moko timre koro mano makelo kibadhi mar dhawo ng'anyo matimore to mine sector ma thieth winjo bonge ma oganda i prioritize kasi doka thothne e counties ka MCAs chief officers governors gigi matimore hospital nitie kanyo hospital ok ndike ji manya ni counties gi thothne joma bedo ka tiyo hospital gin mana intas morgi gich counties ok ndike ji counties jogi te ok dhi thieth osiptende mag counties gi koro kata gigi dhi kata thieth dhi mbele ok ging'eyo mano miyo onego bed ni koro jopiny keto gigi bedo accountable ni osiptal ma wan go ni koseornwa dakteche be wanyiewo yath eiye kech pesa koseornwa wanyiewo yath nikech onego bed ni sani kaka noorne counties 30 billion cha gope magin go mag KEMSA ka gichulo gope magin go moko mag pending bills gichulo gite makoro ka chunya ko financially manyien to ginyalo yudo yedhe osiptal tiyudo kamano ok timre iyudo ka gidavate gi yor moko mopogore mamago kelo shida mang'eny. Be paro ni en paro makare kawo weche mag thieth duke counties koso nowinjo bed ni weya he sirikal mamalo ng'eni gimoro amora kata korach nitie berne ber mantiere wach mar devolution mar counties ni en ni counties oloso osiptende mang'eny iyudo ka brick and mortar otimore maber kabisa ma wantiere go kuonde mopogore ma kuonde mang'eny kaso nitie counties moko kaka koro Lodwar kaka koro Turkana kaka koro county moko mag Wajir mane onge dakteche at least devolution megido dakteche matin to king'iyo overally e wach mar human resource to county to marach county ok dhi maber nimar gin gi shortages mag doctors gin gi shortages mag supplies
nikech mostly giwak ni their own source revenue tin giwak ni pesa delay yudo ka kendo be chulo je mshahara e counties deko ng'ato yudo ka poko chuli dweche ariyo dweche adek yudo counties moko be kata mana ka ging'ado pesa kaka mag statutory deductions mag SHA yudo ka gichule time kaka dwarore mano counties ng'eny kaka Kajiado yudo ka poko chulo ka dweche ang'wen yudo ka loans ko ng'adi ok gichul koro mano miyo ywaruok bedo mang'eny ma jothieth ok bed ka gi teko mar thiedho to jopiny koro bedo ka yudo plant mar this yudo ka gi jothieth ma gionge moro tijgi yudo ka idhi e osiptal to onge yedhe yudo ka idhi e osiptal to ok ikonyri to ikonyri nikech counties onge samoro giwacho ni gionge pesa mar los mar miyo thieth dhi mbele. Daktari, nitiere wach mar ndiyo sendiko oganda to nitiere group moro kae mar jopuonjre e bare ma Moi gin jopuonjre 10 madiere gin bende gisetieko gin jogo mathiedho lak dentists koro giwacho ni ok or nywandegi e tieng' manokawne ere geno monjo bende gibedo go bende nitiere chenro mar chako kawo kendo jogo ma bende odong' nikech nyaka sani nitiere interns modhuro ma bende sani koro ng'iyo jowetegi to gipenjre ni to gin to kar gibro biro karang'o. Yini geno to nitiere kuom wach mar internship ni mar shida mosebedo go king'iyo mokwongo en ni universities ma tiego dakteche bedo ka gitimo gini ka yor ohala bedo ka dakteche KMPDU miyogi time mar bedo gi tiego dakteche 100 to giketo dakteche 200 koro mano mana achiel mantiere machako luwe en graduation time en avazad yudo ka Moi dakteche chiko higni 8 kata higni 9 kama chielo chiko higni 5 higni 6 kama mago chiko higni 8 koro gimono wacho ni nikech sani ka ng'eyo ni posting manyien botimore higa manyien dwe mar 7 mar budget timore igomenda manyien to wuoyo gi sirikal ma Ministry of Health kawuono mondo ng'i wach mar dentist gi 15 to gi pharmacist ma dhi 130 mondo gisetieko mondo gidhi begibed posted gidhi kod maka koro sirikal manyo supplementary budget higa manyien to dhi negi koro no discuss gokinyi tapani nyadhi maber kuomgi ma ginya bedo posted kapok ochopo 15 dwe mar 7 kae. Ere chenro mutiyo kata criteria manutiyo go yiero ni ng'ama ndiko to ng'ama dong' to ng'ama dhi rito ing'eni ukepo nang'o eyo mar kepo no wang'eyo in fact ni list ma union no prepare no wang'eyo ni ng'ata mane ok odhi higa mokalo dwe mar 8 cha ka higa mokalo nokidhi to i graduate ma yudo idhi ibedo finalize approval gi medical council to gi pharmacy and persons board to gi clinical officers council ne in a list manga jogi nyaka mano tiko higa mokadho dwe mar 6 nyaka higa dwe mar 5 ne in list ma jogi dentist man tege shida gi gin negi tiko mana I think week mokalo kata mana pharmacist mane okodhegi negi tiko nyocha koro nurango jok mano tieko chon mose be list jok mano tieko higa mokalo nyaka dwe mar 5 ten in list mano nyisi ni sani nitie universities be matgo ala gi wach mar thieth mar tiegruok dakteche ni magin higa ka dwe yudo ka ginyuolo gigolo dakteche mano miyo organization bedo matek amana temo wacho gi ministry ni sani koro nyaka wang'i ni universities gi train dakteche koso gin gi gohala maka gi train dakteche ka in gi accreditation ma train ji 50 in gi ji 50 koso gi ji 100 mano gimo kwa dhi mbele bank posting ni mondo hakikisha ni jok muoga university ji teo ng'eni ki work by Dumara Beach udhi bedo posted by Dumara Beach mondo oe kuko mang'eny mabede gini internship ni aro kaka ipoyo kitelo masani nitiere migao mar thieth miwacho ni jatend migao no sani osenyiso kitelo makare dipo ni okang' mokawgi kono ni telo machielo donjo kendo lokruoke mogo keti kendo bede e migao no mar thieth dipo ni nitiere nyal moro ni gi nyal ruch gi oko kana lokruoge nyalo bedo ma ok dhi bedo ni maber gi lakteche yani gima jatelo timo otimatima gima ratiro otimo gik ma constitution dwaro gima law dwaro gima ber gi jothieth gima
miyo ji teko de hospital to yudo thieth. Lakini thoth joma bedo e ofis no ok kia gima onego bene gitimo. Yeah. Omiyo kapo ni owuok sani to kel ng'at machielo mokia gima timo to warwakore mana gi ng'at mokelno nimar wan gi constitution momiyo wa teko mar bedo kaka trade unions. To jo trade unions wan tekowa nitiere gi jopiny nimar jopiny onego bed yudo thieth to dakteche onego bed ni ichulo msachgi. Koro e osipwa ka en mana ni tich motiyo e maler. Otimo gik monego bed ni timo. Kata sani naneno nyocha ka Social Aid Authority otemo dhawo go osiptende madhi 35. No king'iyo onego bed ni nitie procedure mar KMPDC kapok osiptende obedo shut down. To kaka king'iyo adier ni ka ng'ato osiptal adier gi kwelo. Kidhi pinje moko kaka kidhi piny mar US, piny mar Europe gi. Gome jogo nigi system matiyo en kitimo gima rach. To enforcement mar law bedo very thorough kuoni. Yes. Pro nyiso ni wanawambeke pacho kama ti. Wambeke wajo ni like gik mane timo gik mabecho. Neno ka NHIF ne nitiere gi biometric moro kacha ma kidhi to nitie biometric kaka yoro ni code. To the Social Authority oketa code chapodi for get biometric. Kwedo ka no watimo investigation kika union. To ka osiptende moko sama gidhi neno data contact mag doctors akira gibedo gaka gitimo ma they able to get this code. Ma in daktari idoka ido message ni ithietho kamoro hospital mikia hadi ni kure. Koro kasha penji ni ithietho itimo operation kama inikia. You know, but to hospital to ndiko ni ithietho kama onego bedi chulo maybe 200,000 1,300. Kwa sababu ni adier ti kuo e hospital nika. To punde sama ng'eny sana idoka daktari chak be okia kar mo wajo timo gini okia kar. Koro kuoni ok time gi daktari time gi tendo hospital. Otendo hospital. Ndio kwenda madaktari be nyalo bedo ni team ni ntie lakini mwasa neno thoth gi idoka daktari okia kar makigone simu kipenje to kala kuno poko ng'eny kar idoka daktari moro ntie kompogre nono. Koro adiema nyasani ni pesa kolosi mar SHA kata mar NHIF moro mar Thieth. Ng'at makwale onego bedi dilgo. Regardless ngama yini kati ma daktari kata yini mana MCA kati mana MPA kija kuna kadil kodi mondo bed ranyisi ne mondo nyisi okara bara ranyisi mondo bed ni pesa ne tiyo ne jopiny. Koro mano to gimwan kata union ok anyal bedo ni wapuoyo kapo ni ng'ato adier oyudo ka yore ge mag loso rana hospital en yore mag kuo no nyaka dil kode to thoth nido ka dakteche gi okia to giti idil go. Koro kala sa ni kubeni this Social Authority loso yore ge mar thieth no. Gima sero ko acho the Social Authority en package mar outpatient. Wata mwanzo ma kabisa onego gimedo no giloso maber ni ma omiyo samoro do hospitali moko idhi kacha to ikara mana ni ituo moro monego beni ni outpatient to get inpatient. Ineno koro mago be kelo shida monego beni loso. Nocho kaneno kendo KMPDC Kenya Medical Practitioners and Dentists Council okaw just moko magin level 3 gi level 2. Tilo ka level 3 gi mag private lakini madhi mana 750. Okete ni level 3 level 4 tonge daktari. Koja japinyo de hospital kacha ti wuoni ya krema ti ngati do ke daktari. Ayano ka giloro madhi karibu 200. Nagiwacho ni pradega bitsana. Mago ma KMPDC moloro. Okay. Madhi 200 kasto moko geduoko piny ka ni level 4 giduoki nyaka level 2 ka level 3 primary health care. To mashaolo mondo gitim tich maginyatimo. Mondo gitim tich minyatimo. Kini ngado dhi hospital ni ingi inpatient to wacho ni dhi thieth ga tiyo gi daktari. Mondo windo ko jopiny bende go beni tanka beza ki hospital mag private gi. Ngini gima iwacho ni gitimo ni be gitimo adier. Ni mandeje moko ma enyore. Idhi gimoro ma obero ler gingaw lendo ni maluku iwe na hospital chalo na level star 3-4 star hotel toge daktari konya kesho ni kidhi hospital jak beni thiedhi omiyo mi ogo koko mondo public hospitals gi uti maber mondo jopiny kik hinyre. Mano osemiyo lor osiptende 30 wacho nitie moko 200 bende. Ma kelo midhiero aina mane? Diponi ma bende nyalo kelo gimotese ni crisis kata midhiero ewi weche mag thieth. Kaluwore ni sani koro lor moko kuom osiptende mane oganda nyalo ringo dhi. Dhi bedo nade kae?
ing'eni ka hospital miringi dhiye en hospital mantiere yore ma mibadhi ok gise mana hospital kende nikech ka gin moror gi josaka gin 35 okay ideally onego bed ni investigation itimo ma yud evidence of everything kapok olor gi lakini sama wachi nitiere gima mibadhi mitimo ok gise mana hospital kende mantie nikech both ne gin hospital mag private onego bed ni ka gimoro rach to rach koro iso nitie hospital machielo mantiere kanyo kata mag sirikal monego bed ni tiyo medhi to bako mano bedo downgraded kugole level 4 to level 3 to level 2 gi mano konyo japiny mar kidhi ting'e maber ni ma dhi primary health care en mana basics ema timo mineno kata gibe thiedha ni mana gimoro ma ginyalo fire to hospital mantiere dakteche koro mano konyo japiny ok ni ng'ato wuondre ni nitie hospital kaka ma level 4 ma thiedhi ma dhi konyi to konyi makoro bang'e kiseyudo complication kukiore hospital kuma nitie daktari. Yeah. Ne wacho wach mar kod ma bendo osebedi ka ikwalo kod miwacho ni laktari ipo apoya ka in yudo mana ote manyiso ni thiedho ng'ato omenda marom kama kamae ponono ni geno ntiere mar yawo siteno sani olorgi kopo ni giduogo chenro mana menya kawo mar no ni weche mag kuo mar kod kata manyore mag oledhi mag kwalo omenda gi udini ore gi temo no mi githietho makare koso ponono lori kama tinya lor gi chuth dhibero nade ka ing'eni sirikal osebedo ka timo reaction ma iloro tiyawo to adier mantie ni kaka ne paro na lon mane nakumicha wuoyo kana magore gi sha mane pod ok konji malicha ne giwacho ni cartels ema ne push gino taneno ni ka ng'ato oyudi ma gitimo gik marach onego tergi e court onego deal kodgi kaka dwarore kabisa ok ni bed ni gigi mbeko ma samoro idhi chulo pesa kati mbeko chake idok idhi nyumana ji mare mokwongo mar ariyo en ni gigo nego kuoni entiere tieng' karibu didek karibu ding'wen nitiere ma jopiny donje nitiere kuma hospital wege hospital timo nitiere kuma jo thieth be bede nitiere kuma jo sha be pat koro en network mar ji ma en gima iye lach manyiso ni mondo mi othiedhe mondo mi obiye oko dwaro ni nitiere repercussion matek kuom jote matime kowuok ei shaka kata wuok kata mana iluongo ni NHIF no gi oko kuonde gi te ma ng'at moyudi onego bed ni idil kodgi ma ka giaye ok inyal timo gini kendo. Yes. Samoro nyalo yudo ni gigi timore adieri tiwacho ni nitiere dwaro mar golo oko gigo mosebedo ka timore. Be nitie chenro mar bedo jok motese ni whistleblowers, jok manyalo miyo uler kotende gima timore koso giluro wito tijegi. Bende nitiere kata chenro maungo mar ne ugeng'o kata protect jok wamiyo ote information about gik matimore ka gibedo nade ka ni ndalo mokalo ka yudo ka ne gigi ne timore nikech jok mane timo gin politician yudo ka in politician in hospital koni kata MCA ma kata MP ma idhi go mana simu kocha mondo gi otim kata in health committee koro mane miyo jogi teko matimo giga tana parpane ka jopinyo ka wach ni kaka kigin ma jopinyo wacho ni ogirwa gik moko timre gi accountability to ng'ato ko itero e court ma gigi timore tabani gi yarum ni mar pinyo meno wa gombo wacho ni becho gi e ma gigi timore ko yudi kada ka idhi mane ndara ti madho kongo to yudi ma imer kiriembo tikayo license mo kita kiriembi mane matimore pinyo ma Uingereza gikete obedo kuma tek en kuma kinyal kapone ko beni chulo parking moto kichulo en punishment mo kinyal bara traffic light kikadho yani daro nyaka ketne chike dweru mote yudo ka hochwadi ka in gima tek daro nyaka omiyo gik moko tiyo systems gitu kuonde go mano momiyo onego watim mago be health care kama kuo okwatole rate ma kata bang wach mani idhi chulo ng'ato sha kata NHIF mondo koko bed gigi bed approved ok ber gigi ber ni kech in ja itiyo ichulo contribution ni onego bed ni access care kidhi hospital kech in gi card onego bed ni mi thieth kantire yath onego bed ni mi yath ma kaponi igolo gimoro asoya moro mondo mi gigi otimni ni ine mikelo rach cha hospital kanyo to ng'at makawe cha be rach ndalo moko roka duol makedo gi mbadhi openjo gani to untu miyo bila pesa nango kori wacho ni se ogwang to se gi ng'ama kawe gi ng'ama chiwo ni terach to mongo timore adier kuonde mag kaka weche mag shagi weche mag hospital gi timore kabisa edo ka ng'ato ji timo gigi mondo yud konyruok monego bene gi yud gichulo
gichulo contribution gi SHA kata gichulo tax gi ineno mane machulo dakteche hospital mane miyo ji bedo gi yedhe mane miyo governors gi MCs nitiere ni gi right mar access to care to kaponi ni dwaro mondo idhi e mbele ng'at machielo bema kelo shida ma ineno timoneno. Nitie chenro ma Kenya Kwanza, sirikal mar Kenya Kwanza ka Tebot and William Ruto gisebedo ka gi nyiso ng'ai hewi kaka gikawo chenro gi digitize giketo e chenro mitime mbui manena achiel kuom yore mabende neno ni oduok kuo gi piny ma be nyatiyo kae maneno ni okedo gi weche mag kuesha yini ber mar digitalizations niso ni intiere paper trail intiere trail mar transactions kechigeni kaponi oketni sani kidwaro kaka oketni kidwa dhi hospital tichulo ilore nichulo gi pesa to transaction nisini to bedo activated mondo idhi ne daktari mondo kakitimoga gi that system mar trail no it means you mibadhi madhi ng'ado pesa cha dok piny so digitalization konyo e yorno okonyo kendo wach mar kith kaponi ithiedhi let's say Kisii to bedo referred kamachielo to history mar thieth cha bedo mayot mondo obed transfer mane ber digital kata technology wach mar thieth ni mondo bedni ji embrace kabisa kaponi kaka jogi wacho gi invest no obokonyo to kata wach mar social authority kata mar NHIF no mondo ng'e jok mokwalo bedo mayot kabisa gech en gima bedo transferred to account kocha ng'eyo ni to thieth go notimore mano miyo sani ka thieth okotimore kata kaponi wacho ni thiedho ng'ato to ok ithiedhe gechni wacho ni ithiedho ng'ato daktari nyamo timo ka daktari ni aka to mai namba daktari kaponi gigoyo to gido ka ok ni emo kaka niso ni amano kin kongi locations mar ng'at ne gi kuma intie niso no kin mano miyo they able to tell that there's some fraud timore but without this digital trail this trail mano gi oknya yudi koro actually okonyo mondo yud trail yud fraudulence matimore yud corruption yud weche marich magalagala matimore lakini beni anena gimono mechulo maonge follow up chato yudo beno matek oganda thoth gi sani aneno kama koro otene nyaka ne wach no timre gi onge gi yie gi wach mar SHA kendo gineno ka gima gi ikwalogi ang'o minyal tim mondo meduok yie moganda ntiere godo itiyo gi SHA keche moko naneno kanyo kacho ni olo koro gidhi gichulo insurance ma kawaida mondo giwere gi wach SHA ere gima inyal tim maduogie na winjo bende kiwacho ni kitelo mantie sani en telo ma intiere wigeno ngini awacho ni chigeno gi telo mar Mheshimiwa Duale nikech en kata gi Dr. Umoluga Umoluga nitie union mano chino no ng'eyo gik ma jopiny dwaro en gi experience mar tiyo NMS be kamano konyo wach mag thieth kabisa en kata gi PS Mudhoni be mong'e wach mar tije maber koro team ni ka gi director general be wan sani ma ok en contract ok en acting en permanent mondo beni advice kale wach mag thieth Dr. Moth ono beno advice sekale wach mag thieth gi koro ka gidwa ni gik moko timore waka gi ok nyatimore omiyo koro mondo jopiny ing'e japiny kata ja Kenya ka yot mondo understand obed gi trust ok en gima tek en ni ka tuo to asechulo social health authority tadhi hospital onego bed ka yudo daktari onego bed ka daktari ndisani adhi e lab ma en bi tadhi e lab ka ndisani nitie reagent result duoko imiya adok ir daktari to ka dhi e pharmacy tayudo yath mano ng'e daktari oyudo ya piny dwaro to kaponi abedo admitted antiere ward katata to kaponi adwaro ICU to nitie to kaponi onego bed natimo na operation to nitie daktari matime nitie kama time odiochieng' monego bed time mano gima japiny dwaro mano trust monego bed ni japiny yudo maso ni katimo magi te nikech achulo insurance mar SHA onego bed ni gigi katimo te to onge pesa mata ka ichaka isa nang'o agole fuko na achul to kaponi mano ok timre to ichido koko mane nitie cha ni ng'ato dhi hospital mar Kenyatta kata hospital mar Moi Teaching Referral kata Jaramogi to in gi card cha inyisi ni ichul pesa kata inyisi ni ma ochuli mana matin kama med moro nikech nitiere ICU mano miyo jopiny wacho ni pana gini ok ti gik ma
thieth machon ne NHIF timo kaka mana wacho mar kansa ka inyisi ni isetieko kad ni chul moko koro mondo trust obedi ni ya benefit package mar social health authority nyaka bed makaro the hospital to in person nyaka doge bedogo onge jopiny ema onego bende miyo sirikal duoko mondo gimoko time to ma ok nyal timore ka onge budget koro nyaka ger kata budget madwarore mar thieth nyaka jo counties ondik dakteche nyaka sirikal maduong' ondik dakteche nyaka yedhe bed hospital koro ma onge two ways about it mano makelo trust lakini wuoya kendo ng'ato bonyisi ni gik moko tiyo dhiyo thieth kacha ber to kidhi tido ka lo matin ma en gocha ema ko nyaka iusi mondo iyud thieth iyudo ka nyaka iket riche nyaka iusi iyudo ka nyaka ibed gogandau mondo ji otim chokruok mondo giyud thieth mano ka timore onge trust ma jopiny bedo gi wach mar thieth mano ka dikel mana ng'achalo nade kanyo e ministry to ok nyal timore koro nyaka bed ni insurance mantie konyo ji osiptali ka gidhi e thieth to thothne mondo begini orom public hospitals nyaka ti to mondo giti counties nyaka dwari mondo giti mondo bed ni gin giyudo thieth e osiptendego ok ni giwe awene gin gi thieth mag private to mago giwere jopiny mathagore we aduoki chien kacha kamano wachake wechego mag ng'iyo ber maru kaka lakteche kaka unyalo tiyo sani waneno ka achiel kuom gima bende nusebedo ka udhi ne barabara ne ndiko mag lakteche maraga kata interns nyaka sani dwaro magu kaka lakteche mage mosechopo kare to mage ma pod igeno ni biro chopo kare yani return to work formula manobedo go higa mokalo tarik board mana beach ne mokwongo ne nego be ni dakteche mag interns gi ndiko mar ariyo dakteche makoro kisete ko internship to ngubi ko takindiki no nje dagi serikali nego be ni gindika 2,000 higa ka higa masa ino temo nyiso serikali ni budget magitimo ni nyagi bed gi plan mar ndiko dakteche mondo konji hospitali la Kenyatta counties gite koro mano poko timore ndiko dakteche higa ni ka higa kaka ndiko police kaka ndiko jopuonje cha mano gima wadwaro mondo timore kabisa machielo en ni gopwa mag CBA no eno ka gichulo 50% sani odong 50% orani modong no ochul kechingeni gowi ongete mondo wawid gi winjruok higa mar 2016 to higa benya ka sani ka poko chule koro mano bende giwacho ni gidhi chulo mondo gimgo timre mara pod wang'iyo mondo otimre kabisa en wach mar yedhe osiptendeni mano nikech en part mar CBA wa en part mar agreement wa ni ka daktari odhi osiptal odhi thieth to oboyudo ka tijo ken mar ng'i confirm ni ng'ato tho gibobedo ka gin supported koro mano ma pod wa struggle gi counties alafu weche mag promotions ingeni wan gi dakteche mag consultants mang'eny osiptende mag counties gi ma ichulo kaka interns ero ka in consultant isetiyo ka Kiambu ka higni 11 to ka mshachi ng'iyo to inena kaka mar intern kada ka berayete mana mar general practitioner koro mano miyo kara mangi ng'anyo kuonde mang'eny gi ni mar mano bende nego beni giyudo promotions madwarore mano miyo wangi ng'anyo county ka county mondo mano timre machielo en mar chulo ji mshahara osebedo ka delay e counties gi ma kendo ka sani ne pesa obedo released ero ka moko delays osebedo mshahara makata moko 3 months moko 4 months koro mondo jotich obed gi mijingo mar tich nyaka gibed gi ichulo gi sama ber then lastly en wach mar shani ero ka tarik 9 dwe ka dwe ng'at mapoko chulo subscription premium ne okonyal access services to ma iso ni counties mang'eny I think counties pradek delay makadho nyaka tarik no ni mar giwacho ni pok giyudo pesa national koro magi pod watemo yware gi counties mondo otim mano miyo ka wan gi ng'anyo matindo e counties gi lakini ng'anyo ma national sani pod waonge go to kwane kwa ibedo go machiegni unless gik mawinjore gi gichak gidhi gi wach no mano ema dwa penji ni the way forward ibiro nang'o pono ni higa manyieno gik seche machala kama to pok ondik jok modong kaka nosingno gigi ni mor masani ok nyisi nitie mor higa manyien kata dwe manyien ing'eni kichiemo kawuono kich ni kiny ok ni chien mano miyo choche gi ogero gichiemo iyudo ka chiemo lakini kiny pod chiemo mag idenyo
to mondo yud teko mondo idhi osiptal nyaka gichiem pile. Ne nitie wach mane bende apani na winjo ni ung'anye wiye nowacho ni laktari thiedho tuo ma en ko tuo to ok nyal thiedhe kar ne ni daktari bendo bedo kod okumba malong'o kanyo gi kanyo. Mano pod wan gi thagruok kabisa gomi pod wan gi ng'anyo kaka kuonde mag Kiambu ka wan gi dakteche ariyo man gi tuo mar kansa to pod githiedho ji e osiptal. Kendo kochopo dwe tarik 10 to nyaka wamanynegi pesa ka dakteche mondo gidhi e osiptal nimar gionge insurance. Koro mano en kaunti ka kaunti. Iyudo ka kaunti ma Nairobi nigi insurance maber makonyo ji te nyaka dakteche. Kaunti ma Vihiga onge insurance kata matin. Kaunti ma Nakuru nigo. Koro wasample kaunti ma I think 22 pod onge go. Koro mano wadhi gi counties pa counties go. Moko negichikowa ni bang' budget ni gidhi keto ko wadhi ng'ene ka gitimo kaka ne giwacho. Koro mano en chenro mane Lwet County. Mano chenro mane Lwet Counties. Nikech jok mane oore counties from national 2014 to 10 tire gi comprehensive mar SHA. Mano temo nyiso counties ni onge tine mondo ikaw pesa nyaka itere private insurance ka nitie SHA ne. Onego ikaw pesa go te mondo chok mondo okony ji te dichiel. Ero kaka ne wacho ni nitiere twak mano bedo gi Eden Duale mano jatend migawo mar thieth no twak e yo makare moyudo duoko. Counties awinjo ke kwano mana moko nyiso ni nitiere counties matiyo maber kendo luwo chike kaka owinjore timo gik moko kaka owinjore. Ero kang' mokaw maneno ni kaka union ubedo kod twak gi counties ma ok luw chik ma bende temo bedo tama ok winj dwaro maru ka dwaro mag lakteche. Be ubedo kod gi seche moko muwuoye kod kosen mana ng'anyo ne magi winjo. Wan ok wang'anyo ka counties gi oseng'anyo. King'iyo ka county ma Kiambu urespond nwawinjore kodgi mondo gi promote gitim gigi higa mokalo to ne giwacho ni gidhi timo kaso ok gitimo. Wamiyogi barupe ma wan gi iluongo ni labor discussion. Wabedo gi discussion ma gidagi biro e meeting mwadhi e kot onyisowa ni dhiuru e ng'anyo kata kwelo madhi e ng'anyo ni kata kot wacho ni hapana ka county ochatimo gini kauru skills go udhi ubed ot. Manyiso ni kata kot mantie ka oseneno kaka counties moko gitimo tama. Omiyo wane ok nyisi ni dhi e ng'anyo nikech sama kot onyisi ni dhi e ng'anyo nyiso ni gino ni mano yo kende ma dhi nyiso county gi governors gi mondo winj wechegi. Koro winjruok mwandiko ok elu. Nyiso ni gin gi kata health care otiyo kata ok ti ok ochunogi. Mano miyo counties go ng'anyo timore. To mano pogruok mayudo gi Ministry of Health. To ndalo mane wan gi ministers mokadho gi bende gin mana kamano ma uwinjoru mundik piny lakini sama uwuok oko no eka gikete kabat kata closet ma ok chak ng'iye. Ing'iye kendo mana sama nene kiwuok e media mundo adhi. Ang'o makelo mae daktari? Donga wacho ni incompetency. Jiji mang'eny sana ma gin jo siasa ma tijgi gin mana wuoyo. Onge tich ma gidwa ne gitim. Te migawo no Nakumicha inyawadgi chal ne ok jo siasa. Ang'o mane bed ne otimore? Nakumicha ne ja siasa kabisa. Ne en gi dhok ma serious. In fact, dhok ema otere. Niwacho ni en daktari. No, mano kanya ng'eyo nikech neno ka kuonde mane wacho ni registers no ok wache. Lakini adier manitiere ni kusona girwako siasa e tich. En siasa. Siasa wan tame tich. Lakini ma daktari ni bora to ne ber. Ema nonge bi mar siasa. Ngeni office kae na ki explain position margi maber e cabinet. Motegno. Koro kana na Nakumicha nikech ne ja siasa nodhi explain motegno kaka onego bed ni msai dwoko piny. Di bora ne onge teko mar wacho ni nodhi odwoke piny. Nodhi wacho mondo gino dhi malo. Ma koro Duale ne nigi teko mar dwoko malo. Ang'o mane nyalo miyo Nakumicha dhi wuo motegno mondo dwok misara piny? Mane paro mane owuok? Onge ok kata en kende matimore nyaka e counties kia gima rach. Sama kia gima jathieth timo osiptal ibo paro ni hapana ok onego bed ni chule. Nikech iyudo ka ne ging'iyo pesa ma daktari chulo ka ma en pesa matin kabisa moloyo tich ma gitimo. Koro wach mar duoko pesa ji piny ka nitie inflation ema nokwanya yie ema nokelo tulo kwedo kodgi. Nikech macha ne agenda manokelo ka ndonjo ni wacho ni odhi timo to odhi otimo adier. To mano notere ot. Sani nitiere kinde mokadho ne wantiere kod sigand ni moko nwakete yamo mane yudo ka daktari odere semu ng'anyo in bende ku twak gi jofwambo ujawach ni bedo ni lakteche ne onge gi lwasi maber mar tich kit yudo makare na miyo mokaw kata ngimagi. Sigand bende koro nitiere in turn
ka dakteche maraga mabende koro dhi rito ginya rito nyaka higa manyien e kinde ma girito kae ere okang' mokaw kaka union kata riwruok mana ne uketo pachgi obedo kama kare mondo mi gibed kod chuny mar rito nyaka higa manyien mondo kik uchak ubed gi weche mag yudo ni daktari okawo ngimane kaluwore ni en samoro ondik jowetegi to ento pod odong'. Ing'eni tho mar dakteche mane bedo ga gi matimore ga e counties gi en ga mental breakdown. Ing'eni ga daktari en naka dhano ma sama intiere kitiyo tidhi osiptal tiyudo ka ilalo jotuo ntiere gini be inyi to kia hospital kisetiyo 24 hours tidhi e ot to kata chiwo michamo miongi go ido ka rent pok ichulo ido kata mana fuel midhi e hospital shida mano be inyo dakteche daktari en mana dhano king'iyo interns mana walalo kinde dwe mar aboro mana gibedo posted dwe mar aboro nyaka dwe mar 11 kapok ochulgi walalo karibu ji 5 to kaka ochako chulgi dwe mar 11 nyaka sani ma dwe mar 7 pok walalo kata achiel nyiso ni ne gionge pesa ne gin depression ne tho ma sirikal ema ne kelo tho ma counties ema ne kelo kata dakteche mineno ka inyore ma tho e counties kodho gi yo mar suicide nido ka counties ok ochulo ng'ato dwe mar adek onego bed ichulo fee onego bed ni ichulo ot jonyuol gi ng'i koni nyithindu ng'i koni nikech in daktari koyudo ka piny chami to nikech tho gi suicide ni be en tuo koyudo ka piny ochami makoro giminya timo kanyo koro onge mano matemo bedo gi ni spaces mag debrief e osiptende ne dakteche lakini ng'at ma bedo frustrated gi system ido ka bedo matek kabisa waseno mano Nakuru kotimore waseno kotimore Kiambu wene kotimore kana Mombasa koro to ido ka en na frustration mar workplace cha ido ka ng'ato dwa dhi leave bang' higa achiel ido ni onge leave nikech replacement onge ido ka in surgeon kenda hospital kanyo ko nyaka ibed hospital pile mana miyo ka gitimore ko sebedo kwa ni wacho ni kondik dakteche ka koro ndikini nyiso ni mantie ka nyalo dhi leave kondik dakteche ma oket in hospital in supported ichulo usa maber ido ka magi ways ma prevent weche mag mental health to kaso gi space ma debrief oket maber odong' dakika ariyo kenda achiel gi nus achiel gi seconds per day ng'iye wang' kamera maricha tiwuoye gi laktar maraga kata interns ma pod odong' geno margi en ni gin bende gibiro do nying gi e list manyien. Ing'eni kaka union wan wageno ni watiyo nyaka daktari mobede first year sani wanyiso ni kotieko skul higni 6 to boyudo internship jok ma graduate this year kotieko be boyudo internship ni mar tijwa en ensure ni daktari moro amora kotieko to nyaka dhi internship e yo man gi dignity to bonyiso ni jopiny kodhi osiptal to yudo daktari ma chunye okwe madhi thiedhe yo maber to mondo mi ka yath be nitie maber equipment be nitie maber koro anya nyiso dakteche modong'gi ni watimo kaka wanyalo gi wawuoyo gi sirikal sani ma kochopre ka 15 to wadhi ng'eyo in fact wadhi bedo gadier ni gitegi dhi nimar ndalo moko kuma wahaye mabor mane odhi e ndara mondo ka ji bed posted kuma wahaye mabor mane odhi strike mondo ka jopiny oyud thieth sani waneno ka nitie lokruok gi minister manyien wantie lokruok nikech wan kaponi gik moko dhi marach to boko wach ni gik moko beyo waduoga to wachunge adier. Erokamano ahinya nyakoro mgojong mano kanya Dr. Davji Bimji Atellah ma bende en jagoro maduong' riwruok mar KMPDU winjo kowacho gi dhoye kanyo ni gintie kod mor kalore i kitelo masani ntiere geno marwa nyakoro mgajwang' en ni kitelo makama bro riwo sekta mar thieth kendo lakteche bro yudo ratiro margi e yor handika makare. Rom kendo sa 3 chendo mar yumore nyinga Lydia Okeyo. Orit masane.